madongo mag sikunde sekondar ni nyaka koro gitwe okanda kendo tiyo kod omenda ma piny owacho osechwalo ma ok gimedo nengo mar somo ne jopuonjre mora mora. Ezekiel Machogu mane oloso e kind puodho jopuonjre mag idhi sir kod bengi mar KCB okoni ywak mar jopuonj madongo ewi gope magin go ibiro losi kapo ni piny owacho oloso aput mabiro loso kaka omenda no ichwalo ne sikunde sekondar. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E kinde nyasi mar puodho jopuonjre ma idhi sir kod bengi mar KCB e somo mag sekondar mane obagi e boma ma Nairobi, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne okawo kinde mar chiwo ler ewi omenda ma ichwalo ne skunde mag sekondar. Machogu okoni gi nengo ngima matek sani ok giikore mar medo sigo ne jonyuol gi medo nengo mar somo ne jopuonjre. Okoni jopuonj madongo owinjo ti mariek mar nyiewo mwandu mathoth dichiel mondo kik ti kod omenda mang'eny. We don't want to overstretch the parents to pay more, because we know even for purposes of economies of scale, once they do the procurement, if it is beans, if it is rice or whatever, and they pay for the operation costs, actually even you find there's a parents remaining. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Machogu bende okoni kaka migawo mar somo ne ok gichuogo omenda masani ichwalo ne skunde mag sekondar. Olero ni aput mane oyiere higa mar 2018 ne ogolo lipot mogik bang' choko paro mag jopuonj madongo kendo nyaka sani gisebedo mana ka giluwo poni omenda no romo. A conclusion was made that the amount of school fees which is supposed to be chargeable was 53,000 for national schools and extra county schools, and also an amount of 45,000 for county schools. Ever since that particular time, of course, as a ministry, we do an assessment each and every year. An assessment to determine the amount of money that we are supposed to give to our national schools, extra county schools, and boarding schools generally. Okoni gibiro chuogo aput machielo, to ok machiegni ka okono jopuonj madongo mondo ti mariek kod omenda nyaka chop chuga aput no. We will be able to come up with another task force, which again, there will be a stakeholder engagement, and out of that is when we will be able to say, yes, do we factor in certain factors like what you have said, the cost of living and other things, but that will come in the future. Jopuonj madongo mag skunde nyaka ne yaw skul osebedo ka ywago gope madongo magingo ahinya to ne ji makelo negi mwandu kaka chiemo ne jopuonjre. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar somo kwayo ji kod riwruoge manyalo chiwo